ne ng'ama ni e dho wath. Kama ing'onde rawo bende en kama beti ywake madwaro mana joma thuondi, joma jochir ema nyalo chope. Awacho kama nikech sirkal en gima ing'ondo. Ting'onde ne joma jochir, joma jo adieri, to joma nitie ok joma nie tok chiel. Mano momiyo agoero kamano posthumously ne jakom kendo kuom nyiso joluo kod jo ohera mage mag ODM wang'ayo. Gima dwa nyiso joluo ne gisom kabisa gima Oburu Odinga wacho, ma en party leader marge, ni jakom ne nigi pendekezo mar weyo oganda mage e sirkal kik owegi kiye. Can you imagine a situation ni jakom no nindo to onge broad-based? To can you imagine ni Rigathi Gachagua ema pod ni en deputy president? Ni kato ni johera mag Amolo dwa dhi romo ne airport, ni kato gikalo gichiel kaka ne gikalo magidonje runway, ni Rigiji ni ema pod deputy. Tamolo onge broad-based. Iparo no oganda wado winjo malit machal nade, do bedo ywak nyadiriyo. Mano emomiyo joluo bende nogo ngero ni ng'ama oywagi ema iywago. William Ruto ywagowa kaka oganda, kaka joluo, kendo dhialo wuodwa e sama yath maduong' ogore kuome kendo ogore kuomwa kaka oganda. On that strength, akwayo oganda wa ma jo ODM ni William Ruto ni sani ne moloro kod minwa dhot kaka wuonwa. Wuonwa nosesiemonwa owadgi ma koonge to wanyalo dhi penjo wach, wapurgo wach, kendo nyalo nyisowa kama waluwo. Wamak William Ruto mondo watene. Nyao to nitie kamoro amora. To kwa neno nyao moro e sirkand William Ruto ni, wan gi joluo motegno matiyo ne William Ruto gi mane tiyo ne Raila, manyalo bet kod William Ruto makwer wang' makoni oyo ruoth ka endi tikier rot ni ka wadin rodni mondo mi joluo oyud kaka mi support, mondo wayud kaka jo Kenya medo mi support. Joluo pile wa joma jombola kendo wa joma joratero. Ana kwaya jo ODM ni joma nigi paro mopogore to kik bed Trojan house from within. Kik gibed jomoko madwa bedo ni gin Trojan, ni gidwa wreck the boat from within mar ODM. Ka en gi paro mopogore to wuoga ayanga mondi wach pachiro nikech Raila ne ng'ama ne kao paro mopogore kendo no kao positive criticism. An oseyiere gi ODM, there's a time ma decision mar ODM based on Nairobi leadership nase pingo kendo abebe piny kod Amolo makone ne gini okanene kama to kono in mana right. However, decision marino gi pachino wabiro shelve aside nikech reason makama, and I will later accept. And bende ogudu ching mano se dhulumu wa nikech na pingo the popular decision ma party. Mane momiyo akwayo ka bolora ni jo ODM goganda ma joluo ni jakom no osesiemonwa mana kaka Dr. Nyikala wacho ka wuok ka ni broad-based is the way to go. Jakom no wacho, it is on record, ni jo ODM ng'ama no wacho ni ODM will not field a candidate in 2027. An bende wacho ka Obuya ni to ng'ama no nyisi ni Raila nokomin ni samoro ODM nyalo field mana William Ruto kaka presidential candidate, flag bearer margi kaka chama. Koro wabede a broad-based kawan gi era kendo kawan gi chir twa riwre uru fully jo ODM. I call upon chairperson mar ODM, Gavana mara Mahoma Bay, Gladys Wanga. Sani koro nyake go abanda taro mondi ten Oburu kaka party leader, in pod ten inyalo ringo migo koni gi koni. Riu joluo, riu jo ODM, bed ng'amo bolore, reach out to jo ODM mokwongo mondo reket ot obed kamoro achiel. Then reach out to joluo ma ok jo ODM mondo miriw oganda nikech position mumino polo mi godo piny bendo mi.
ti kode maber mondo chieng' moro iwe legacy kaka Raila mondo oweyo. Oburu dinga beda kama intie no gi chir. Wan jo UDA ma joluo wariwi lwedo gi teko mathoth tok William Ruto kaka oganda ni ne ogai mar joluo gi mar ODM mwanyalo winjo duonde sani. Erokamano ahinya. Agero ni mano ote ma Gavana Mama Gladys Nyasona Wanga owinjo. Onenore mo gi TV okinyi.